daktari geno nyabedo ni duono kaluore kod kit kaka sirkal osebedo kaka keto chenro gi mopogore opogore mantiere karka nitiere mano ma en lek mar sirkal ara sirkal machon nyaka sani bende okenge binya wacho ni nitiere chieng' moro ma inyalo chop lek gi mondo wach ni gichop kare kata gichop e yo moro maber makoro wacho ni ero NHIF kata weche gi mag thieth man wacho ni universal health coverage ni bende ochopo ne ng'ama ne piny cha kata gitime pilot kuonde mopogore opogore iteme ka onyalo tiyo bende wan gi geno ni onyalo reso oganda wa kotenore kod weche gi magi makansa mwane jok ma kuo kaka iwinjo kanyo Caroline wacho kanyo ni ero jogi nitie jok machango nitie jok mawuok go madhi bed nyaka jogo machalo jombetre kata ambassadors manyalo konyo oganda mondo wuogo ko mondo miopim nitiere geno to gene pinyo ma Kenya ka sani ni health disease patterns chako lokre ngene ndalo machon ne ni infectious diseases weche mag malaria weche mag nyithindo ma diep gi ng'ok mane nego ji typhoid cholera ka piny medo dongre tuoche bende kitgi medo lokre sani kwa donjo era mane ni non communicable diseases tuoche ma ok inyal nyawadu neno weche mag cancer weche mag sukari weche mag pressure magi tuoche ma sani ko wantiere go sani momiyo weche mag prevention is the only key thiedho non communicable disease ki ngeni malaria ni gimi thiedho dichiel chango to ka in gi pressure to en long term sukari en long term gimi thiedho en chronic disease cancer is chronic ma is a very expensive system ma ka serikal ok ojiwo weche mag prevention to waboni no mateka yenye mara riyo en cancer ka mar thuno cancer masingo yude ka family yude ka mama ni gi cancer no to nyalo yudo cancer kane wayu ni gi cancer mar thuno ni to ibeni nyalo yudo cancer kata cousins gi to ka nyawadu kaka wat no thagore ka mama ni no thagre nyalo miyo inidhi iluor yet kaka no apuno joma ber ni koyud tuo ni early enough thiedhe yot ka en gimo dire ka en pod kama swelling kama chakre go no kende kuna thuno to gol ang'eni yomoko luoro ni bong'ad thunde te igolo oko kata maybe wadimo no gol thunde oko ko ni luor tabejo si wobe ka uri tuno se enea sana to nyaka time surgery ma gol thuno no ineno jomoko kudwa mano ni ko na pango surgery mar golo thuno to dhi olal kuna peji niya dier mo gi thundi koso gola chiel te changi ineno mara de kega tuo ni ose spread kabisa kunya ka wani bende timni that radiotherapy gi chemotherapy to je moko maybe side effect ga ngato maybe yewi elwar mino maybe ngado kilo ne ore piny remangato nigo nyalo miyo jo piny moneno that kana wede ge mono that process luor to that treatment but you just have to persevere through that treatment tichango mara ngwe ndi jo moko be manu thiedhi to na bolo lalo ngima ko mano be discourage ni ni kana ni ngana ja be no thiedhe gi tuo ni to noko chango tikani labda no dhi kana ni stage 5 mo noko chango mama ikidi early enough tibo ibo chango so every individual is unique makikitamri ko no kidwange wachini to geno nti maduong ka for the first time in this country sani koro wano ka serikal nyalo keto ni thieth mar cancer ni NHIF ok en cheap tibo doses go dosa chile ka 1080 one dose to you need several doses ko ka serikal oseamua no serikal kamano to challenge mara riyo ni jaga gi train ko gi ket jinjo molonyo ma cancer ngato ko yo somo wachira ni daktari kawaida tido kiro service specialized ma cancer ke jo piny sani sandremo lijni sani ko yudi gi tuo mar cancer e thuno kada cancer mora tibo ngini niko the do rate MTRH kati bi Kenya ta Nairobi kai jatujo boka kata breakfast moko madho kada travel gutieno gi bus ikiani ngo mi jimo chamo ni kiko githiedhe mara riyo to rade ga jigo supply mag yedhgi bende nok inoga ongizi ni NHIF cover yadhni kada thiethni to kidhi kacha ni Michael the nyiew ma waonge godo kyoje tu nyaka ko wugo dhi private hospital kidhi kada kama nyamera nitie but a very long queue my line mabor kabisa which public hospitals kada hospital mag serikal onge jolony go onge yath ko nyaka gidhi private to private they are overwhelmed the numbers and the quality sometimes gani kai nini daktari achiel no jo cancer bichi na day to miji 30 of them quality kada mana kit thieth mo miyo go pogre ngeje moko ibo wuotho to ga bende ndalo bende hol
numbers mag training nyaka bedi cancer centers nyaka koro bedi awangeni kazani kibet matunyisi ni hospital ni ma dili cancer mar thuno ma dili cancer mag od nyodo cancer centers group nyaka koro sirikal keti ngech kama koro chopeni en kama we can no longer take it for granted ji madhi 1000 to higa ka higa e wach mag cancer piny Kenya ka moki pale joni en si wote symptoms moko bende ma jo piny neno ni ngalo neno kituo moro joni mata ngiyo go matuo na makawaida cha ko itamri di firi ni gidi ni ngiyo tuo na ni kana there's something else matimre mopogore kuom dedi kake dhano bende kaka ka higa jagini teenager opogore kama ochobe 20s 30s gi 40s kaka kansa mag thuno gi chances gi medre kaka imedo bet ikimedre kaka chances na kansa di bedo bedo ko kika to ni tuo ni ongiyo go kika ni mai achala kama ko kika okola di thieth awareness is that every October wabo medo punyo your pain but challenge any jogo mo chuno mag thieth what are you doing ka jo pinyo se ngi mo you watch punjini next step any be will they find be bodo thieth mo winjore supreme mag sirikal ero kama na inya kendo wangeni kama wadhi ka poka kata yweyo ma wadhi ka